Jokanyo marito aluora e gwenge ma Kuruitu e kaunti ma Kilifi ma osebedo ka nigi chenro mag rito aluora kod chiwo arita makare ne le madakie nam kuom higni 20 mokalo wacho ni tijno matek osechako nyago olemo. Kotelnegi kod Dickson Juma, jokanyo marito aluora go koro dwaro mondo mi jodak ma gwengego ma odak machiegni gi aora mondo ne ni girito aluora mag nembe kod aora kendo gilu chike mag lupo kaka yor neno ni gichiwo arita makare ne le ma odakie pi. Jarita aluora Tilda Boden owacho ni nitiere kuonde moko e nembego mosebedo gi kethruok kuom higni 20 mokalo kaluwore gi kiluwa maricho mitimo kod jodak makono. Kazi zetu sana sana ni kusimamia na kulinda rasilimali za baharini. Kufikia sasa Kuruitu imeweza kuwa na co-management ama tunaweza sema usimamizi shirikishi ambao tumeshirikiana na mashirika ya kiserikali, mashirika ya kijamii na hata NGOs ili kwamba tunaweza kuja pamoja ili kulinda hizi rasilimali zetu kwa njia endelevu. We had a huge problem in this area. This is a coastal fishing area and the fishermen were no longer able to support their families and to create a livelihood, a meaningful living from fishing. Their fathers, grandfathers, great-grandfathers had always depended on the sea, and overfishing and climate change, rising sea temperatures, pollution had all contributed to a massive decline in our fish catches, in our stock, our fish stock in the area. Kwa jamii mbalimbali ambazo tumebahatika, nitaanza kwa jamii wenzangu ambao wanaishi karibu na bahari. Ni kwamba tumegundua kwamba kuna badiliko ya tabia nchi na sehemu kubwa ambayo tunaweza kuirevive ni bahari. Kwa hivyo waige mfumo ambao umetokana na Kuruitu ya kwamba wasaidie bahari ili bahari nayo iwasaidie. Nyakora Ramogi na mar mondo mi akaw yoyo